mar LTN kamoro amora ma intiere. Maendi en koro e kidieny mogik mar chenro mar duond luo. Kaka wono ni endi koro ne watiko godo ng'iyo maendi piny mar Nyakach. Ne waketo nyong'ong marwa e piny mar Nyakach ka mondo wang'e chakruok ma piny Nyakach kaka obedo. Sani koro wadwaro wang'e to koro ng'ano giri mantiere kaendi miwacho ni bende pek. Ng'ato nyisa kaendi ni Phoebe Asio Nyagoro be nyako ndi to mna nyar lobni. Odong' to koro ng'ano giri ma bende Nyakach kaendi moko ma bende wanyalo koro teno gi sigana maber mar pinyni mar Nyakach. Gini kamoro isungo mna gi joge. Jaduong', kachako kodi kaka ng'ano endo ma koro itiyo kaka japuonj. In gi nying maduong'. Ochaki nyaka estate. 22 years ka itiyo as a clerk ma municipality. Mar county council. Ma county council. Which is Kisumu county government. Which is now Kisumu county government. Yes. To in achievements makamage gite. Dong'eno ka en gima lich ma piny ni hapa ne piny Nyakach moluoro kani gin joma koro nyaka beni mor ahinya kodi ko winji. Kamoro ma gintie gidhialre gi nyingi nikech of your achievements. Nitie joma mor to nitie bende joma ok mor, mano kit dhano. Amago to koro wando koro wang'iyo koro success mar gimoro en achievements manitiere. Kamano. Ng'ama ok mor to mago to koro klich wang'iyo to koro kata ka chieng' moko indiko sigand piny Nyakach. Ng'ano gini ma nyinge gi nyaka tuom. Koro thuolo ni en mari tuom wa nyinge moko mag thuondi manene to gi masani. Manene kwa biro e oganda dianga. Thuon kendo ne jabilo ne wuoro gae. Thuon kendo jabilo. Wuori mane thuon Nyakach. Thuon kendo jabilo kendo jarieko mane tele weche duto. Ka ok thuon ok nyal dhi e piny moro ni dwaro gimoro no dwaro ka. En mosiko dhi to duogo bedo piny kod jodongo ni anwang'o gima kama. Ng'ama luor bende dhi. Ok dhi. E oganda dianga kae ni wan gi kogo boro kidhi. Oboro ni ma wuoro ni lumi kia. To kidhi game tinyalo neno boro gima en lum moro madongo marabora to en go muot mabor mopogore kamani to gidhi malo tiumogo itweyo go wi tado kamano. Mitweyo go tado ni. Thuro kucho waluonge nang'o? Nitie nying miluonge godo. Nitie nying miluonge oyudre tie nam kaendi kata kuonde motimo thidhia tiumo kode ot. En lumb kogo. Ma tie thidhia kata udhong. Wakiluongo na wan gi thuon machielo wan kogo boro kidhi. Wan gi kisia majanja mano thuon dianga. Wan godo uyo pong yath. To wan godo pong pi. Magi thuondi mano yudo piny ni. Pong pi. To gi pong yath. Mago nyinge mapek manade. Pong pi, pong yath. To wan ga dhere sigu. To wan guto lingo. Mago thuondi dianga. Ok tina kwan gi duto to mago thuondi dianga nomiyo wayudo piny. Ka chopo matin adhi koguta ya kachungo. Kuno wayude opole iro rabora. Mano pakruok ne. Iro rabora. Opole iro rabora. To wachako wayudo geng' nyamwala. To wayudo okelo puko pien. To wayudo uyoga iro. Magi thuondi mano yudo piny ni mane kedo. Wan go ng'ong'o sibuor mano a piny kabodho. Wan kod magero thuon kabodho mane bendo telo negi. Wan kod oji thuon jimo mane ka ji kedo mwalo oloyo mano mane wanego katolo rai ojir thuon moting'o kuma kamani en ogwe kamano. Kosegwe kata jire piny okethore ji koro negore marumo. Mago thuondi mano kedo. Wan koda wuoro puko manogero inga thudi okano wach mane thuondi ka piny odhi matek to pondo kanyo koro rangache modong' kama makubiro to ginego wanega chieng' ok nyal bedo gi thuondi mang'eny manoyudo piny wanieni. E piny komachielo kane wantie nitie thuondi be manoa e dhouti mamoko to mano ficha mane koro lweny negore e kinde mathono teme akwano mantie mabuora abika auchiel mamoko gi. Na bang' piny kanobedo kamano ni wan gi jo thuondi mane bende ok odhi kuonde mang'eny. E Kenya masani makoro wantie ni e dianga ka e Nyakach kogero ka e Nyakach kae mwayude ochuka
manokone sirikal ikawo mana gi ka utiyo be president seche moko ariyo to baso mae udhu nege. Wan go mondi jandege brigade omondi jandege uwinjo mondi omondi no mano wuoda ga nyuola wuod lobni wuoda ga nyuola min mare yuora mago thuondi manokone sirikal ok nyal dhigo machal nade. To omondi nitiere? Omondi nosetho. Mos. Omondi nosedhi. Mago thuondi ma wan go. Kwa biro kendo wayudo ondiek chilo. Ondiek makane koro senate okethi e Kenya ka ni senate onge to koro joma nodhi e senate duto gidhi bedo wajumbe kuonde mane giaye kaka ondiek nochung' ne Central Nyanza. To jaduong' Odinga kone odhi bedo mijumbe mar Asembo kod Uyoma. Ondiek ni la an gi kama nonyuola ok anyal dhi, an nonyuola Nyakach. Bunge no itere mana Nyakach. E kaka okelnwa kaka wan wayudo ma. Kaka noyudo kombo makani. Mana thuon Ondiek. Ng'ama ne duoko Oginga to ne ng'a? Ni wuod nyang'a manyalo chung' kod Oginga to kwere ni gini kama. Oginga ni gik mago piny. We. Ok nyal duoke. Ochalo mariwa gik. Ondiek nobedo majachir modagi manobedo. Waneno wayudo go piny ka. Wan ga kumu jakogero. Mabende wuod oganda mokelo gik mang'eny modhi otiyo nyaka loka Nigeria ka entie. Akumu no nyathi nyamera. Akumu bende wuod dong'ento kogero en kae go. Ma iluongo ni kogero area ni. Ok Nyakach, iluongo ni Nyakach kogero. Nyakach kogero. Joma gere. Dongi winjo ka gichako piny moro ni wao mochajulo. Wow. Mateni giketo gimoro mabiro kelo dhao. Mane gimodwaro. To koro gere kuomu to gimodwaro to odwaro. Akumu no wuod nyaminwa. Trade unionist. Kamano. Ng'amo keto trade union kagi ka Kenya moriere mobedo. Mago thuondi manobedo thurwa ka. Bende thuon machielo moko nyalo momiyo wabedo kod land consolidation mane the late Ujaramogo Oginga odagi en Wilfred Achila Bok. Manoko ni nyaka jiriw LUO to sirikal bende ni ok noriw ni nyaka. Manomiyo jo-Tanganyika biro neno kaka iriwo LUO e Central Nyanza wan kadianga mwachako riwo LUO jo-Nyakach. Ema nochako riwo LUO land consolidation. To ng'ama ne ratego mane nokwe ni nyaka bedi jaduong' Achila Bok. Obedo kansila kuom higni mang'eny Central Nyanza African District Council. Mano thuon ma wanene thurwa ka ne omiyo gik ma wantie godo ka. Iye ka bende wan gi jomosomo professors mang'eny. Wan gi Professor Dingo mano ero wuod Nyakach ma wantie go kanyo. Professor machielo bende Professor Gendo Arai bende wuod Nyakach machobedo. Wan gi nyamo lokal wuod Agoro ne thuon kadhano kendo wadgi bende Musokal bende obedo DC kama gintie. Gin yugo thurwa ma wanyalo ng'iyo ka gi kacha. Omiyo Nyakach kaka entie oting'o thuondi mang'eny to dholuo moro biro ni nyaka Yienda Bara. Isewinjo? Ben poka winjo ga. Yienda Bara. Yien kibaro tek marach. To kendo yien mobara kaka wagoigo to ng'oli kapala. To kendo Nyakach thuondi lilo. Thuondi nyuogi mathuondi. Sinjo ka iko ni Nyakach gin nyuogi mathuondi te. Kikiriw gi jomoko. Nyuogi mathuondi kiriwe yot. Ei kasika gigore. Odiemre moko berber. Bas, mana Nyakach kikiriwe yot ko yuma. Nyakach Yienda Bara. Nyakach Yienda Bara ndio koro ma wach patek mare. To koro upakru malich kama nang'o? Ok wapakre. En mana sunga jaluo. Uchamo nyadhi ne ji. Uchamo nyadhi kama ni kuonde moko to donge bende nitie mana ji. Gimomiyo wachamo nyadhi. Wayudo piny grem. Koro mano miyo wadier ma. Gwane picha ni wagolo kabondo temo we piny ni kwa sondo mochwe sango nam. Giweyo piny. Mano donge sunga. Mano sunga. En sunga malich ahinya e oganda Nyakach kaka wantie. To koro ogaye ano ka koro saru mondo watiek chenro niendi en gima ber nyane wantie wasebedo kodi e jumbe ariyo mosekadho gi mar mondo mi jogo oganda wa owinj weche mang'eny to adwani mondo koro igole paro mogi kaka jaduong' mar Nyanza ka koro irwaki ogudu maduong' mar jaluo nage jaluo Nyakwaramogi
tinde kamwa jiring doge samoro tamo ji piny kaka neno piny chal sani piny na gwambo piny moe nanga otar ni oganda joluo onge ng'ama samoro lug wigi maber e weche mag dongruok mag oganda joluo kaka koro mwawacho mag timbe wagi. Thuolo ni en mari, adwa mondo mi dakika achiel mabiro ni lose kod oganda wa to moloyo ahinya e weche wa magwa mag jokanyana. King'iyo kamera cha no kamera mane kacha cha apa kamera apani mano kata apani ti gi mae mondo iloso gi kamera ne koro iloso gi joluo ma koro thuolo ni en mari koro dakika achiel no iloso gi oganda jaluo kamoro amora ma intie. Oganda wa kaka wantiero kamano ahinya asebedo gi chandruok kadwaro kuporo amwa nyalo miyo ji owinj gima nitie. Nyaka nyo walos sirikal miluongo ni county government makoro wantiego sani. Jowa mobedo motelo ok obedo kod chenro mare malong'o mantie. Ka samo yiera ni anoyiera gavana madhi kawuono tabiro dhi gi joga madhi tich kuonde mantie matene joga madhigo gi kuom higni 5 wachemo mana bedo jomoko kendo wawegi to weg piny momiyo wan gi that county government wiwo wilgo gik makonyo jopiny monego gibed godo wiwo wilgo. Omiyo an awacho noganda onagi mantie Nyanza county councils duto county government ma wantiego kod governors mamekwa ni gibed piny mondo gilos terms and conditions of service ne jotich. Kaweyo tich machielo nabiro tiyo ne Kisumu to kik kana higni 5 ni ka chieng' mi itieko mutam ni orumo kaka gavana to ng'amo biro to puka oko. Mano onge dongruok. Walos terms and conditions of service ni kondika tich tiya kakoso tich to riemba ka ok akoso tati nyaka retire ni koro kanyal chiwo services no wana inchi. To ka ok otimano ok wadhi dongo piny. Bende anyalo wacho ka ok aluor ni gik managere Kisumu county government mantie gik magero managere kor piny governors gi onge gimosemedo kendo nothing. Kipenja tawacho ni giluonga ni governor moti sache moko kwaromo e pap kuonde ma ji nitie ni governor moti cha biro. Ingeni rango motiyo higni 5 nyongo sani koro edhi nyime gi tich. Jogi pok otimo gima nitimo. Ang'o madang' wakwan? Ito dang' ikwan ang'o? Kidhi ahero mineno golam gi gik motim supermarket ga mago tichna. Pesa waomo money bank mwaholo to what service the bank give to central government be ok miwa pesa mana pesa mwayudo kuom e chiro gi gik manade. Jogi gitimo ang'o kuom ka dang' ikwan ang'o? Kidhi Maseni yudo kagero udi 22 mag dak. Kidhi Moroni ti 12 managero ma ji odake. Ere gik magin gitimo kama ka koro wakwano e countryside ere kinwang'o kamoro nodhi oger market shade aneno moro bodi dala waka tanyiera koto mago yuma manade jomomi pesa temogo mana bedo jomwandu. Omiyo anawacho ne joluo ma Nyanza ni mondo wadongre wang'iuru kuma ngima jowa odiechieng' makiny en mane. Wabedo gi milon terms and conditions of service ma nyaka losi. Ka ok olosi to ok wabi konyore. System wakelo Kenya ni itime Nigeria kod South Africa kende. To jo Kenya donjo ni ji bedo go jomoko. Bang' higni 5 ti jamoko. Bang' higni 5 ti jamoko. Matende wan wadhi gi moko ng'amo jo piny to yudang'o. Mano gima dwaro keto ni kendo adwa keto ni jothurwa mondo ng'e gima nitie kanyo ni kanyo wamoko kendo wadhi kama ok ni kare. Bende mondo ji odong piny. Ok ne ka en government mar Kisumu seme kano Nyakach. Marang'o ka wuod seme mantie koro kone kuma jo Nyakach nitie. Nyaneno kopuk jotich oko dhano miche. Ni gin koro wegi iyiero another team mabiro tiyo higni moko 2 to ji dhi e yiero ni kiny mondo ji oyud kura. Ok ji nyal dongo piny machalo kamano. Nyaka ji los kaka ji ochanore ni watim kama. Emomiyo joma dongo ne chano ni yowuoyi gero simba to gigero kako chopo sa tikoni koro dhi go dala. Wuonore ni nyocha segolo oko choo gedo tok dala kocha. En bende en otiyo gi UN. Agole ni dhi kucho dhi dak kuno ero weuru dala waka. Mano dongruok mar oganda.
omiyo kanyo anyalo kone ni an gi ywak machielo man go gi ywak kuonde mitiege jopuonj onge thuro oganda mar Luo ka panok go TTCs. yes wan gionge koro cho ere TTC ok wan mano Maseno University to wan gi Jaramogo Oginga nyisa teacher training college mapuonjo the middleman ma ediere kama biro puonjo jo nursery gi jo professors di puonjo jo nursery be wang ni nyal wach na kawuono mondo wawinji ka chieng' rieny mantie cha mana mane nitie bodo tinde cha otere e cho bar Kowino kumoro no wuye kucha no gere gole bondo kane bedo university notere bar Kowino kucha koro mane maduong' manitie kende mantie waonge moro omiyo wan wakwan mondo teacher training colleges obi e piny Luo jowa mondo ne gino mondo kel machielo mana neno women rep to timang'o dongo telo ne chenro mag mine ka ng'o makwa winjgi ni gin tiende gitimo chenro mag mine wanga etiyo bathi kayo mabe katiyo maber malicho kelo ne mine sako man tiere mano to eto gitiyo ang'o mantie koso migi ni kakoro gimbe gine sirikal to ji koro mor ni wapogo the government ana wacho ni mano sana affirmative action mantiere be mano yo mano nyalo dogo affirmative action maber via the constitution bas ana wacho kama ano ka jaketho ana ketho moro ta ki a substitute gimantie mondo gilos forum ni kibedo women rep titim 1 2 3 4 5 nikech itiyo gi pesa rahia to kao kamano we don't feel their presence mano kata karach ni tirach ni rach hata wacho an gima rach koda ni ka gima rach ta wacho akwero ni gino rach to kenda substitute mara mantie women rep ma wantiere godo kaendi women rep ma wantiere godo kaen Nyamunga en Gladys Wanga en Odhiambo Pamela ma Migori to kod Siaya uwinjo wach maber ni ido ni mondo tim tich maneno nikech jaduong' wacho ni you're not being felt wacho ni ok winji oteko mar onge oteko mar nigitie i piny ka to governors madonjo Kisumu County kaendi maendi ne en kaka governor ma Kisumu County ndalo mane en county council clerk ne en clerk koro ne otimo a lot of things winjo wako kwano kata hero gerego eko adir manitiere en ni to county governments masani ang'o madang' unyis ni usetimo mane challenge mochiwo no kanyo miyo ngire nyong'o kanyakla gi wuod lobni miluongo ne Laktar Owili un gi penyo mane be noduoko kanyo endo to moloyo yudo thuolo mondo losi gi jaduong' ni en gi paro maber mar gero piny governors watemo dong' ka gina Kuba rabolo tek rabolo idho tek ka wantie bende gi rasanga to wantie go badu sirikal matiyo owinjo wach koa kuom jaduong' mosetimo wechego eko mag administration maber koro thuolo en maru nyiseuru ni nitie gima utimo wan LUO TV kaendi mang'eny matang'o wach onge Elda erokamano ahinya Ogai abenda duoko ni erokamano ahinya to gimoro ma pod madwaro mondo dhi in the pipeline ma ji okia kom mabede ni Joluo kanoa Sudan nitie sababu mar komni tiende tiende achiel en Nyasaye Wuoro tiende komachielo Nyasaye Wuori to komachielo Nyasaye Roho Maler to kamobede moluorore ni en piny mane Nyasaye ochweyo koro komi komno ni bede to nyiso ni Nyasaye oting'i ok inyal podhi dhi kamarach ibet e wiye moluorore piny mane Nyasaye ochweyo to Nyasaye omaki te Nyasaye adek gen achiel tiend koma tiend adek makomi telo ni bedo jakom oganda timi to ji ok ong'e sababu kawuono irawacho ni sababu to kendo kidhi rwako ng'ate kom kik ng'ato kel chieng' moro noluonga nadhi aket ng'ate kom to okelo matienda 4 nadagi matienda 4 to tiende nang'o onge mago mar Joluo ni bede en koma mano stol mano bet mar stol kaka koro mantie ka bas tomato nigi background ma Joluo noago Sudan mama endi koro en gima en gi dholuo muting'e iye ka pek dong'inyo ni Nyasaye momake Holy Trinity God the Father, the Son and the Holy Spirit ai koro mato mabeti koro en universe piny mi bede to Nyasaye omaki kama koro an mabete sani ni endi nikech koro watieko an makora bete sani ni endi nyiso ni Nyasaye koro maka ka
Kose pok aromo chopo pok ajopo kanyo. Kama ibedo ni orwaki ni bedie gi gimomiyo. Gimomiyo. Ok ni Nyasaye ka noketo wach kuomi to gimomiyo. Ere gimomiyo itimo mano koni timo mano nikech wadwaro ma. Erokamano. Ok ang'e ni mano gweth, parena mano gweth mayudo ei Nyakach ka kuom jaduong' machal kama endi. Omiyo pamna uru joka ma kamoro amora ma untie. Mano gweth mawuok go Nyakach ka endi chieng' moro ka gik moko dhi maber, tang'e maber ahinya ni gweth ni nagole piny Nyakach ka endi. Omiyo ero uru kamano ahinya ne wantie ka endi go gaye mar Kariang'a e piny Nyakach, ng'ama bende en thuon Nyakach ka endi mosetiyo ne piny ni endi marwa malich ahinya, kendo winjo ka paro ma en go. Ma endi iluongo ni archive. Magi kono jo wazungu wacho ni archive. Matiende mano koro en dero minyalo yude weche mag dholuo. To nwaduogo kendo biro duogo kendo mochak waduogi. Mad Nyasaye mediketi mondo mi konywa gi weche gi eki to mang'eny ahinya e kinde mabiro. Erokamano ahinya kuom chopo mari ka. Erokamano ahinya. Waywago piny mondo piny odhi kam dhiyo. Waneno malit gik matimore ka joma tindo. Ng'ato dicha ni en odich, ni en ochiemo. To ok onyal paro. Misungu moro nowacho na gimoro ma kuya wilgo. Ni kibedo kaka koro ibede komni. Ijatelo. To jomoluori gi duto winjo malit. Ok iwinjo malit. Imbe ok iwinji mor. Onge telo. Onge. Joge ma ka ng'ato dhi ketho giri to koni no, gir ng'ane kodhi ketho to wadhi wacho ne gini onge defense ma in go. In mana mare moro ma intie go ionge godo. Mano ero ne aneno ka en gimo philosophy moro maratego. To wadwaro teacher training college malich mokadhe e piny Luo. Ne governors te magwa ang'wen, maendi en gima okuchuno nyaka wadhi ne central government. We want TTCs. Ma en a senior retired teacher. Ong'e gima owacho. Wadwa mondo obed gi skunde mang'eny mag puonjo jopuonj. Mondo obed gi jopuonj mang'eny amongst us kata mana e oganda wa. Ber ahinya kama ji rieke. Wang'e ni jalweny ng'ano endo mariek. Kok kamano, thuolo osebedo maber e piny Nyakach kaendi, oritwa ahinya jo Nyakach, orwakwa maber, amor, apuonjra, kendo awuok kaendi ka koro antie gi rieko moloyo mana biro godo. An nyinga en Nick Okelo nantie kaendi go gai Opiyo Oguma. Kata Oguma Opiyo ma bende okonyowa gi weche mwinjo gite. Wasingo ni wabiro duogo mondo wayud weche kendo mang'eny mago eko maber. Kamoro amora ma intie, bed kod kinde maber. Maendi en Lolwe TV, gini en marwa. Erokamano.